koni dok piny. Ngima dhano chalo maua, nitie kinde ma othiewo ma ober neno mokalo, nitie kinde ma koro osethiewo ma kendo koro berie ne kich to kod winy mokalo. To chopo kinde ma kata bang' kosethiewo kamano to nyaka ochak ner mit oner motho molwar piny ma kodhie ma wuogie iye. Chalo ngima dhano nyakwara mga jwang'. E piny ka iwacho ni konyuoli to en hawi, to giko mar ngima to en gimo chuno. Giko mar ngima no chakore gi sama koro onge gimoro amora minyalo timo gi tekri ka timo ndalo ma poni tim. Ji mang'eny rajolony osetimo nonro moyudo ni achiel kuom gik mamiyo ji lalo gi ngima gi piyo mokalo ahinya to bang' ka gisewe tiyo tije motegno en koso chenro makare mar ndalo yweyo e kinde ma pod gitiyo. Wawacho ni chako chon nolodhi ajuoga. No kawacho e chenro mar duole inga chalso de abo ma chenro tichari kido en woluo ma osebedo kajiwo mokalo Ikruok ne Ritaya Dr. Edward Odundo oimore kendo machiegni. Mogi kane wago mbaka ne in jata tije e duol manoketi ni ng'iyo kaka kungo mar aheri nyalo konyo retirement benefit. Edward Odundo nga an iluonga ni Dr. Edward Odundo e mbalariany ma Nairobi Nairobi puonjo natiyo retirement kuom higni 10 mana chake pandini ng'wen retire to puonjo ke mane gima na yudo na yalo kasa retire na commissioner ma VAT mokwongo na bati nyaka retirement KRA kumigini mang'eny nonyuola Siaya Ugenya Sihai kuma nanyuola tasomo Nairobi ka Nairobi University of Nairobi mayude my PhD primary ainya tingeni primary kama adwa ni jona bwana chanwa somo go na somo Mbotela Estate Nairobi ini chali wa mtaa ero kamana daktari kinde mani dongo nikech jomodonge town mana kaka jomodonge dala paro onge mar ng'iyo ni to kinde moro abiro retire achak ikora. Ang'o mane omiyo bedo gi chuny mar ng'iyo ahinya weche mag retire nikech awinjo kisewuoye motegno ahinya chien kacha. Natiyo higni 16 to higni go okonya ng'eyo ka dak retire mose retire kian ka bende ka retire ang'o yudo kono kasichopo higni go to kana wuok retirement based authority gima yudo kane nitie maonge in school mar retirement but chako school miluongo no School of Pension Retirement Studies school mipuonji retire ka school ipuonje ji mondo yud kaka inyalo tiyo ma koro ipuonjo ji kaka inyalo dak kise retire. Director ma school retirement studies na chake 27 ji ong'e mana ni jok ma tich machamo msara e jok ma jok manyalo ung'e ni kata mana jajwa kali kama sama koro kinyalo timo kitin ka koro an gima yuthurwani ana se retire to gima na yu no gima pension kata ai pesa eri okay ne the most important gima duong' ma ng'ato ka bed go mogik en okumba mar retirement mathieth miluongo no post retirement medical cover. Mane gima duong' gima chado bi cause okay time mane gima duong' to ko duong' ke kan retire na yudo no kadhi ka tuo to nyaka ki long in yes corona wachako post retirement cover mar retirement okumba mar thieth sama ng'ato koro retire makoro onge msara to yuto
ma en kata obed jajua kali. Mano kama chopoga ma jonyuol mathoth manok oikore koro tegemea nyithindo. Correct. Ma ka nyathi ok omiyi to koro ichako kuong'o nyathi. Koro Kenya ka wan kambe karibu abich. Mano Sanlam, APA, Jubilee, Britam, UAP. An akawo okumba mar thieth mar APA. To okumba ni kikawe tichulo dichiel. Ok ichule kendo. Kaka gin ipogre nitie bronze mar shilling 1,500. Nitie silver mar $1,000,000. To kod gold $1,300,000. To platinum en $1,500,000. Nakawo mar $1,500,000 ni. To kikawo mar $1,500,000 to dwani chul dichiel shilling $2,500,000. Kisechule kendo kichul kendo. Lakini inyalo chako kata mar $1,000,000. To gima daher wacho ni Ramogi ni ber kichako kano pesa gi chon. Ikawo okumba ni mar thieth chon. Makoro kaka in ichule musmus. Makichopo higni pera uchiel. Makichopo sa ritaya. Koro kichud kendo. Ok ni koro pesa cha te kaka $2,200,000 gi nus cha. Kichako chule sana. Chulo matin kochopo sa yueyo to pokar pesa. Ogina koro nakawe kasi chopo higni pera uchiko. Nyaka chul dichiel. Ken gi higni pera ariyo. $1,000 kende. Biga pera uchiel. Koro kichud kendo. To in gi okumba mar thieth. Okumba in go kendo nakawo en kod mar min ot. Joint. Kad wan an kada chiel an kada moro. Lanyalo di hospitala. To ng'en ma onge wach ma bo mi pesa ma to bende kin go to bende kibe. Ng'eni ng'ato bro wacho ni kora kano pesa go higni go te to kabed matuo pesa no dhi nono. Ok ing'e ko kituo ber. Kituo to koro bende ibudhi go. Lakini ber ka gima dhano sano manyaka igo mokwongo en bedo go okumba mar thieth sama iritaya. Post retirement medical cover. Mano mokwongo. Okumba mar thieth mar ritaya. Mano gi mokwongo. Ma ng'ato nyaka bed go. To ng'ato nyalo yudo matindo kech samoro ng'ato jajua kali. Ka jajua kali kata kikawo nikech osiptal kidhi tibedo ni ibo chulo gimoro kata $1,100, nitie nyalo chako mos neno. Koro okumba gi ji yudo gi kambe mopogre to di chako gikawo mana kichako kiritaya kako ni chako tiyo kode. Inyalo kunga ibola ya no to kokoro chopo iweyo. Nikech ama pod to kamoro in okumba mar kar tich ikawo kali awinji. Mane mokwongo. Mar ariyo dware ni bedgu pesa mo matin ma konyi mitiyogo odiochieng' chieng'. Okay? Yo chan pesa ma aching. Liquidity. Nikech kiwe tich. Msako kwa jibika nweka kanado. Koro dware kanye kuma pesa eri donje. Koro mimi kanye kwa mumi ya nambado. Kanye kuma pesa eri donje. Koro pesa mimi mara eri ja kae kama koro yudi. Kanye kuma yudi tich. Pesa mikonyo rigo. Kecho ten. Pesa eri tin kabisa. Pesa eri okinyal ken pesa kingiyo pesa mshara mani chamo kada mimi to kod pesa eri kaka 10% kende. Kuna tamu malapara. Kane chamo mshara ma shilingi 5,000. Eri en shilingi 5,000. Beach te kende. Ten. Emu do kin kode okonyi nyiewo gik moko matin minyalo tiyo go pile ka pile. Mano mar ariyo. Mar adek adwa nu tem uchul gope. Tema in go kapod ok idhi ritaya. Kech ayudo ni chulo gopegi. Kise ritaya to tek. Kata gedo dala ng'ato dwa go dala go pesa ritaya. Ok nyalre. Ok yot. Koro kapod ok idhi ritaya. Tema ahinya ichul gope te ma in go. Nikech kata kitiyo tije moko mwatiyo matindo gi. Yudo ni chuli kaka ni chuli ga chon. Ginyalo kawo kata higa achiel dweche ariyo dweche adek kapod ogo chuli. Koro bedo matek ni kichulo loan. Bank nyalo biro wacho na koro kichulo. Koro wabei. To gikawo kata odi mo man. Nikech idhi aeri.
idhi ritaya ka in gi gope. Koro dwan te ritaya. Mondo koro kidhi ritaya to koro in thuolo. Koro ing'iyo mana ngimani ma pile ka pile. Okumba mar thieth be in go. Koro ka ibedo matuo to nitie kaka ikonyori. Awinji. Chako ngir moro ma chuny nikech kidhi ritaya ibiro go kinde mag in gi kinde mathoth monge gi puri bera sare no kichio to onge metemo at least antie bugario mandiko mogo bende konya nitie gi matimo to jomako ma onge gi matim mano migi tich matimo so timo gimi hero kapod okidhi ritaya obedo hala obed pur kata ka en ndiko kaka koro iniero ndiko ni kata ka en twak ne ji kuonde gimara mara mi hero michunya hero ok gima min pesa midwa en gima chunya hero mitimo mano mar ang'wen mar abich adwa no ubed machiegni ganyuola nikech iyudo kiritaya to nanyuola mabor magoni simo maonge iyo igoni simo sama iritaya to ng'e mawuoyo kodi min nyalo gocho thindi to chieng' kod anyuola to bende koro thindi go bende kan gochni kan kejo ka ging'iyo kodi to mano bende bo chan at least joma mine tika gagi riure to wan go problem no joma chuo tek mondo mi odonji kidogo to mano mi acho no nyaki bed machiegni ganyuola kapodi tiyo mondo samiri taya makoro jok manyo mi dich ka tich ka onge to anyuola manyi chiegni gogi koro udhi mbele nikech ging'iyo na nyaka walim muzecha nyo walime rachakre chon no ginya chako limi kiseritaya to no limi chon daktari mokwongo ikoni waket okumba mathieth mano ariyo nitie gi yore sami togo pile ka pile maching mal liquidity no cash ni biro koro ka eri mimi no kanya kamodo mara deki wacho ni chul gope tema in go kapok idhi retire mara ang'wen ikoni chake ohala moro kata gimoro amora mitimo ka chunyi ohero mabiro yudo kaka inyalo tiyo maine to mara abich ikoni bed machiegni ganyuola daktari gigi ng'ato chako karang'o ber kichake kaka kech sani koro nitie jok manenie Ramogi TV kama odong' higni 2 to dhi retire sani en higni 60 nya neno ka TSC okone jopuonj ma ni inyalo medo higni moko 2 sirikal be kuonde moko medo ji higni 5 ng'ato nego chak karang'o nitiere ng'at ma sani higni 20 mawacho ni an pod an gi higni mang'eny retire manade machako ikorane mane apana puonj ni ber emomiyo an achako skul ni eka puonj kichaka tich kama macho nikech kiparo ni momatin kumba mathieth no obo bedo mayot ni ok bed matek ni kodi dwa dhi kawe kisechopo higni 60 to ng'amo sechopo machiegni retire kiseyudo pesa heri kaw pesa no mokwongo mitim idhi kaw kumba mathieth kapod ok inyiew matatu kapok igero dala mora ikaw kumba mathieth matin yaka koro itim gik moko midwa timo aneno ka ji seche moko to retire nyocha ne kochiegni retire to aneno ka wuod gimoro ni matimo maber kabisa gwengi pesa handshake oyawo go hard an gima sedo thura gani ni ka je gadwe magwen ji duto chaka gin gi duto gi gwen to gwen go bende giro ka onge kuma gwen go tero gi emomiyo dwa ni chak chon ng'e tango maber kodi ang'o mero ok ni dwa ni
Yeye tayari keche mana kama ngato samoro ni piny ngato jajua yani jokma kwa nataa malo maduong' mokalo mar jo Kenya ni TV sani gin jokma ni ulendara dwe kadwe samoro en jatep kibuye samoro en jajua kali siaya kaka samoro en ohala andre odhi nam kaka janam ere kaka janam nyalo Ritaya kine gima timre ni an base authority mbao pension plan nyalo paro ka walande kodi mokalo walande kodi mbao pension plan to pode entie to kata kambi makamano bine gichako mbao pension plan margi koro nyalo ga keto gimo matin ok nyaka obdhi dwe ka dwe nikech ngama ni jua kali koro inyalo ga keto pesa matin to kochopo kuri cheng jo kali bene Ritaya samo ko nyal kata timo gik matin ema yuago ni chopo sama koro ngato nyal kata riyo ngato ok nyal kata dhi nam to pesa ne mano yudo ga chamo te koro kelo olokore jamifwadhi e gweng' nikech koro okwecho kaka moro kinyal miye to koro kuong'i ogwoni to kech na aseyudo kaka jua kali recha achiel en ga kata siling kaka siling pesa di en ga siling 300 to kagi ni apar group to recha achiel no siling 1000 odiechieng kuom dala siling project ko el project Kenani kumane ne japar kigolo recha achiel odiechieng ine ano koro giyudo sama koro dwa dhi Ritaya mar ang'wen yud kaka onyalo chako gimoro mobiro timo sama ose Ritaya to gi mar abich nikech ng'eni family be anyuola be bet ma kodi machiegni ka gimoro ni e lweti ka lweti ni nono to kine kaka koro kaka nyisi ni ka gin japar to gigolo mana recha achiel to gini group bedo mayot nikech ok pile ka pile nen fadek dwe achiel to ngel per adek kaka iwacho ka higa dhi rumo gin karibu milion achiel to kata ka gikane kata bengi to kata ka gini group nikech ka un group to dhi kata insurance sani iboyiro ka gibomiu policy maber nikech un group to bedo mayot kata mar okuma mathieth no nikech jodhi kaka kweth okidhi kaka ng'at achiel bedo mayot nikech ubochulo pesa matin so joma nie informal sector jojua kali joanda swekra jolupo gima duong' en ni nyaka giriwre ber ka giriwre nikech ka giriwre to pesa ma gigolo cha koro ok tin ok no kaka nyisi no nikech kain ng'at achiel to ok ne onge gimi ok nyal neno ni ting msigo ni teke kendo msigo na iting'o kendi lakini kuriu bedo mayot to yudo kumbagit idongu ni post retirement kuro ntie life bendeke minyalo chulo ng'ato kokalo daktari atemo go kwano iwacho ni kao kumba mar thieth mar milion 5 ma milion 5 maka chuni ni mondo ichul siling milion 2.5 dichiel koro ing'ena kao jolupo 10 gi ma ng'ato ka ng'ato golo recha achiel odiechieng' kodiechieng' chieng' ma giyuto maber inya golo recha 2 kata 3 mondo chieng' ma koro kiyuto to kik dhi nono higni 2 gisechudo ne ng'at achiel itieko kendo higni 2 gichudo ne ng'at mara mano ka gikawo ma milion 5 to ka gikawo ma milion 1 nikech kata subtande mang'eny bilen ga mana 100,000 nyaka milion ka kata ka gikawo ma milion 1 okay ni higa ka higa gichudo ne gichudo ma gitieko ne ng'at achiel gitieko bang' higni 10 to onge gisechudo ne ji gisetieko chudo higni 10 onge ng'ama bo chulo gimoro nyaka githo nonro mari thuolo mari mar tich higni 16 to kod kaka sani kori puonjo pek mane ma wabedo go kaka oganda rwako paro makamagi to kod loko gi tim where is the challenge challenge no kwariwre
kinyalo ng'iyo kaka jo Central timoga cooperative gin go mang'eny ka uso rech to gini group giuso kamoro achiel to gipar ni ginyalo ga godo rech achiel giket thenge to pile ka giuso rech achiel no siling 300 to gioro kucho to gimul pesa no nyalo konyogi riwruok no ma important ka ng'itamori golo achiel ni to ka tuo goyi tidhi uso ma in go te ichako manyien kendo iduogo e jogi nokonyi nikech kori tuo gichul ni gimo to kini kaont go to kudhi adhi kumano ma thieth no nitie to chulo ng'ano chenro mar duol e Ramogi TV nyaka wendo na odhiambo ma kawuono Dr. Edward Odundo okete chunye ahinya weche mag neno ni ibedo gi ikruok makare ne thuolo mari mar olo nikech gimoro kamana kaka na chako kata mana mawa odongo othiewo chopo kinde makoro ner mana kaka ngima dhano ben nitiere kinde ma itiyo matek in gi tekri chopo kinde ma tekri no koro dok piny ka in kuonde mindike ji giting'isi ni in koro nyaka idhi e yweyo mondo mi kik ibed gi mifwadhi mondo mi kik ibed gi ladhruok mondo mi kik ibed msigo ne ji Dr. Edward Odundo ng'isowa ni nitie gik moko abich ma nyaka itim. Mokwongo daktari owacho ni nyaka ineni iketo okumba mar thieth. Nang'o? Nikech tuo ema kelo chan. Tuo ema biro mi idonje kungo mari mise kungo ndalo makoro ionge yuto mit kungo mari lal chimbli. Mar ariyo owacho ni nyaka item mondo ine ni itimang'o daktari. Ibed gi pesa mitiyogo pile ka pile kinde makoro ine Ritaya no ma pesa iye ma en pesa ma ichuli mara eri kata kani kungo ndalo mani itie jua kali cha mane pesa makoro itiyo go pile ka pile. Mar adek owacho maber ni tem mondo mi ichul gope duto tema in go nikech kikawo pesa momi mara eri ni dwa chulo go gowi to tiende ni chako holo mondo koro idag ngima mara eri. Kaeto wacho ni sama pod itiyo ni bedie gi gimoro ma giko dira sama ok idhi e tich titimo ma chunyi ohero ma ka koro ang' idhi Ritaya in gi thuolo tiyudo gima kawo kinde mari. Kaeto mar abich wacho ni nyaka ibed machiegni gi anyuola, nyaka ibed machiegni gi familia nikech ndalo ma koro tich orumo ji duto te manyi tiyogo koro tiyo gi ng'at mokawo kari koro idong' kendi. Jopiny wachang'o daktari. Erokamano ahinya Frederick Omondi wawinje yo maler mokalo kendo wacho ni imora ahinya gi wachni Haden Babawen kani Migori bende wacho ni puonj ni omore mokalo kendo yudo ni kara ikruok en gima ber manyalo konyo dhano. To mogo yasure amor gi Ramogi TV kaka ukelonwa gik matimore e kor gwenge mopogore opogore to kod puonj makonyo wabedo gi lokruok e ngimawa mawadago. Tabu maduong' manitie ji osiko jothuro mang'eny osiko ni yore mag yuto dok piny pesa kakoro machame maonge madwa kano dwa kanye gima kamagi ang'o minyalo ng'iso to kine kata gama wacho no moachamo akanye nyaka bentie gimotimo okapano beta no onge gimotimo nyaka bendo temie dwaro gimo aneno ga kata kineno nthindo moko manarubika gigo kata woche rangi ok ni yako yud tich momo ndike en koro ichule dwe ka dwe to ogo kata woche range to yudo gimo matin pile kata woche ne kigo range tichajo ji siling 50 to igo japar kata japar ok mono siling 100 pile ka pile ok pesa matin oyot en mana podo ko paro no tich en tich midwano to inyalo chaka gi tich ma yot ribo kichake kama tich bedo ka ji ng'eny kodi kendi ikawo ji imiyo tijino tiyo ni tin kore supervise ki. Erokamano. Jagod kwa pesa heri tin kabisa. Jocho nen kwa natama la par kende mali yuto mali. Pesa heri tin kabisa. Kore nyaka imumiyo nyaka idwar gimoro minyalo timo. Ang'eyo ni toto en gimondiki. To nyalo bedo ni koso ikruok ni ema miyo oganda mathoth ka koro chopo sa Ritaya to ok gidaga ming'a. In fact gima aseyudo nu joma chuo ok dag. Joma mon to dak. Nikech yudo ka ng'ama chuo kose Ritaya ka joma puonjo ga na puonjo jomoko Naivasha koro mama ni nyisa ni chuore tindo bedo stress piny to chuore bedo stress nadi ni chakre Ritaya ogo na sim dala par pile to nokogoche na gacho to kadwa dhi buche magwa mag mon obedo dwa luwa kuro kicho onge gimo tingo sipene bende tindo koro obedo go stress nikech koro onge gimo tim
Koro dwa luwo min nyithindo e buche. Koro luwo min nyithindo makelo kata kano an retirement based authority. Wero no jiwere kuchupo retirement. Moko ber. Simu bogone min nyithindo to kumaki koro woro mane to dhako ni kae. Koleo ntu kawuono leo nade. To magi gik mano kong'iyogo. Koro miya chiedh nade. Jagod Kwach David Kouko wacho daktari ni erokamano ahinya omor gi puonj michiwo. Kato Bernard Wood Senath kane viga bende wacho ni erokamano kuom puonj. Dagom mar tudora kodi an gi Dr. Odundo nyinga Peter Osodo. Daktari aparo kiyie tang' ni chiwie nonro kaka ji nyalo yudi mondo go kodi mbaka. Jared kawuok Migori wacho ni amosi to wacho ni ere kaka jakuny gold nyalo keno. Jakun gold en mana kaka ng'ama uso rech. To chiemo gen ko kunyo gold ibedo no yudo kata pesa dichiel onyalo yudo mang'eny moloyo jarech. To ko yudo mang'eny kiko chame te. Ko kawo kata kuma mara 10% to kano nyalo konye. Keche no yudo dichiel. Kini ng'eny war kwa yudo to wachame te. Ang'eni kiny pod na yud. En kiny pod abodhi dwaro gold moro. Kuom mano gini chakore gi lokruok mar paro. Ng'ato wuone mobed piny mondo go budget ne ni chakre sani adwa kungo agulu mokwongo adwa keto mar aheri retirement. Agulu mar ariyo adwa keto mar somo nyithindo sama pod atiyo ni. Agulu mar adek adwa keto mar rahana. Agulu mar ang'wen adwa kungo manyalo tiyo go atija. To moro be ni keto meter kanisa. Moro bi keto mar kanisa. Kanisa. Iluongo ni self discipline. Bed gi luor kendi wuon. Mane. Ma ok ni gimoro ng'isi ni pesa ng'isi ni ti koda. Kosa dojo mfuko to ni ti koda room. Ogendni mamoko ibedo go piny ugo mbaka. Ang'o ma gitimo mondo mi gibed gi chuny motegno mar kungo? Gima seyudo no gin mang'eny. Mase agogo mbaka. Gima nyisi no gikano 10%. Kata gimo matin mar aheri. To mar chiemo bende gin go. Gipoge. Kata ma kanisa bende gin go. Ma kata ko yudo siling 100 tipogi. Basi ng'e mani modong' na anyalo timo go gima dwaro. Kini wan kwa yude to ng'e ni wadwa watieke te. Pesa mora mora mi yudo. Obed 100, obed 10,000. Ber kipoge ma. Ber kipoge. Poge. Nkechi kia kibo yudo tich moro. Ere kuonde ma ji nyalo yude kit puonj maket gi magi nikech kaka koro wakeli Ramogi TV ni mae dichiel kata bang' higa kamoro ng'ato ne onego be ni yudo puonj ni kamoro kone TV sani ang' owinjo inja ka ji wacho. Ere kuonde ma ji nyalo yude puonj. Asebedo ka puonjo wach Ritaya ni school manyis na chako no School of Pension Retirement Studies. En kanye? To en Nairobi ka. Lakini puonj mang'eny watimo kwa dhi woko. Watimo wanyalo wuok ka twadhi Arusha kata Mombasa. Inyalo luongo atwadhi twadhi wapuonjo ji kuro. Koro to namba mara ji bila mage maluongo. Apenjo nikech kamoro ing'e ni tinde wathoro jiwo ji mondo bedie riwruok kata mana kanisa. Kamoro nitiere kata na kanisa moro. Padri moro nyalo amua, father moro nyalo amua ni wadwa luongo Dr. Edward Odundo bi owuonwa gi jo Kristo ewi kungo ne aheri. Naneno kata Nakuru kane giluonga. Nakuru Girls Secondary School. Giluonga principal oluongi mondo iwuogi jopuonj. Nakuru jo seluonga kambi mang'eny luonga na dalugu awuogo joma tiyo kanyo. Koro ji luonga mopogore to atero jo watu wawuo kodgi to giyudo puonj. Kuma mora ma gintie wanyalo biro. Ere kaka ji nyalo tudore kodwe School of Retirement? Kata yo ma jopiny makoro winji sani kamoro gin jogweng'. Kata jogweng' nyalo luongi idhi wuo kodgi baraza mar chief. Gima duong' en ni ji oyud obed gi ng'eyo. Kata mana wuo kodi radio. Ng'e na migi namba. Simba no pong kama. Ng'ato ka ng'ato koro dwaro mare. Ng'ato dwaro mare. Koro bedo matek. Lakini zana gi namba magi nyalo goyo. Makata maber ka gioro message to koro kas alo somo. En 0733 66 4422. 0733 nona biri adek auchiel ang'wen ariyo. Koro ma namba ma ka ng'ato kweth moro ore ote
Gima be ka gero na wach moro kata SMS bedo mayot kijan nyaka duok gi. Kisi mo nyalo go sim tido ka sim odich. Koro ber ki oro na SMS abo nyiso joka kata an aduoki. Ang'eyo ni kinde dhi matek mokalo to jothurwa nano ka nigi siso mararieya. Amor gi Ramogi TV kuom kelonwa puonj maber mar Ritaya to penjo na niya okumba mar thieth ni to idonje nang'o nyinga Agri Ogola an Eldoret. Kaka nyisi nitie kambe karibu adek minyalo gochon gi an go APA to mar ariyo nitie Britam to nitie Jubilee to nitie UAP Sanlam CIC maga abich makora ng'en gin go okumba mar thieth ni koro inyalo gochon gi to bas giduto ginyalo mi quotation to bas ne mane maber kodi ing'iyo ngimani to bas iwuoyo kodgi to ginyalo mi nikech ka ng'iyo gi to bende giro maroma onge pogruok maduong'. Jawinjo machielo wacho ni erokamano ahinya amor gi duol gi chenro ni mar ukelo ugolo dok e it jothurwa man kod yuto ma mor poch kod pak ne tend wang' jowi mar Ramogi mano japuonj Andrew Winyo janyakach ka jimbo erokamano ahinya. Erokamano Ramogi TV kuom kelo daktari e chenro mar Ritaya. Penja ne daktari ni to insurance mane maber machulo pesa dwe ka dwe mar Ritaya. Nyinga Oscar Khan Mambo Leo Kisumu. Kambi moko macha dek go kata ng'wen go gichudo ken kech an nakao pesa pesa ma pension no maritano kujo Jubilee to gichula ga maber. Okay, dwe ka dwe givar gichuli ka chopo dai perario to giseoro tioro ni message ni pesa donjo. Ingeni mano kendo koro iwacho gima nyien tano ka sawa mawang' tapani magi maduong'. Tende ni nitie kaka ng'ato nyalo kungo maka koro dhi e yueyo Ritaya to nitie pesa mimi dwe ka dwe mopogore ga eri makambi manitiyo go mija. Miwa ler marma. Kaka nakao go jo Jubilee mechula dwe ka dwe. Ni chudo kuom thuolo marom nade? Kucha kichulo gi mo kaka million acha ni kaka million adek. To gibichulo siling 1,000 dwe ka dwe nyaka chieng'i tho to kendo kaka mana kao ni en and kod madam kod minot maka gimoro tima to gen makoro ichule nyaka tho to manyane no mo manyien mobiro ma podi ka waduto wakalo to then imiyo pesa no jok moyiero makoro uketo tena ni pesa ni oklal to ochakore mana gi kami wacho cha ni nyaka ipog yuto mari kato tin kata yudo ma siling 10 kende odiechieng' poge kikichamete kata kikano siling 2 bokonyi kiny ne mikete okumba mar thieth ne mikete aeri ne mikete somb nyithindo biro miyo bang'e idago ngima mayom. Daktari wach ni mogik nikech aneno ka sawa mawang'wa mae mbaka mwanyalo goyo kwa chwalo mach wagolo ajawacho pile ni duol kae kama wagole koyo mar chan gi chandruok ka wao mach wach ni mogik en ma wach njo kada moginu gima important en kaka kabich manyisigo kuma mathieth to pesa matching liquidity ichulo go penite ka podo kede Ritaya chako hala moro matin kata tim gima chunyi ohero to mara bich to nyaka ibed machiegni go anyuola to mago gima dong' kinde duto wagoero kamano mathoth mokalo ka wayudo kit puonj machal kama koa kuom yawuot oganda ahinya to ma osechiwo puonj bilani ne ogen ni mamoko mokelo ne gi konyruok onge tiende mondo gen ni mamoko bed gi konyruok kokalo kuom yawuotwa gi nyiwa to wan wawegi to wakoso mano mane momiyo wakelo welo maket gi Dr. Edward Odundo. Daktari erokamano mathoth nyakora mga jwang' wawinjo weche manyien motimore e piny wayudo puonj kokalo kuom Daktari Edward Odundo e chenro mar Duol kae kama chenro ni ogik go odhiambo makawuono ni wachako atima kendo tich ariyo machielo chako chon nolodhi ajuoga nyinga Charles Odhiambo wakete manaka nikech bang' ma koro waneno mor gi thapki